kaka ni handle situation machal kamagi itimo nang'o? Okay, an kaka nachako uso poka handle jika ilago jomi badhigo, lakini gintie nitie jok moko ma gin jomi badhi gi kawo pesa kamoro to koro gidwa pando biashara. Koro wa advice ga sana ni ka wayudo client to client en serious kendo odwa ni mondo koro donje deal, wa involve the lawyer wa sana kechombe wan gi lawyer wa client onego bed ni nigi lawyer ne, on property owner be onego bed ni nigi lawyer ne. Koro jogi onego bed ni work together, gimoro amora bedo signed. Ok ibiriambo ni koro ni poto en mana ni koro ng'eyo pesa ma ng'ato kwalo to koro akia ni kanyo to koro ng'eyo pesa ma ng'ato kwalo samoro te okay poka deal gi case no koro emomiyo kanyal ni samoro se dilote kiano kwale kiano kwale, lakini sana wan wamiyoga kochopo kuma koro transaction chakre kanyo koro kwa bedega wan kwa seketo ga client mose winjire gi on from there henceforth why invite lawyer wa koro lawyer wa kanyo koro gibro communicate gi lawyer mar client gi lawyer mar the owner. Hapo ndio sasa watajua venye wanafanya. Koro sana kuchopo ka transaction sana to kanyo koro sana okwado. Karo winjo waluong lawyer moro bende koro lawyer sana makonyo wa kanyo. Koro bedo matek mondo wadonje gik machalo kamano nikech client ok bi chulo one client ok chulo. In fact kata client be ko chudo onego bedno chudo through lawyer ma wan be lawyer onego bedni chulo mane gima ber sana. Nadwa medo dino juzi no story mano biro juzi